hatutakuwa tumekamilishiwa mahitaji yetu hayo matatu. Jaod bura masamburu is Jackson Lekumuntare. Doro ni sirikalo golomenda manoket tenge rakro gimidhiero mano mar kodel nino. Kaka Andrew Ondego leronwa. Jaod bura no yango ma ekinde mano limo jodak malerata mano yuda chidnade mar koth masani chue e gwengego. Kuom ndalo machuok ma osekalo e gwenge mag Lerata i Samburu Maigwe, nyenyore lela chiedhnade ma ikelo gi kodh El Nino e gwengegi. Jodak yango moko kuom lal magiseyudo ka otenore gi koth makama. Mvua menyesha saa 9 ya usiku. Akamuka, sisi tukuamuka saa 10. Tumekuwa miji mingi yamebeba mbuzi, makubuyu setu, masufuria, matresi ile tunalalia, vitu yote yamebebwa na maji. Wakati sisi na maji yanakuja kwa wingi, anachukua kila kitu ya nyumba, hata chakula, hata mbuzi, hata makuku. Asante sana. Kwa hiyo, asante sana mheshimiwa yetu, tumeletea matres na chakula. Storm water iliweza kufagia kijiji, ikaweza kutuletea hasara nyingi sana. Imeweza kuharibu vyombo vya nyumba, imeweza kuharibu mattresses, imeweza kuchukua mbuzi na kuku. Ekinde chiwo kony mag chiemo, gige nindo gisewandha mag jot ne oganda makalo midhiero ma ikelo gi koth makama e gwengegi. Jaod bura ma Samburu Maigwe Jackson Lekumuntare dwaro mondo tend kaunti no los kuonde ma oula nyalo kale kaka achiel kuom yore mag rakore gi lwasi no. Ni muhimu pia iangaliwe vile maji inaweza kuwa diverted iondoke kwa watu. Kwa sababu ukiangalia hapa ni mahali kila siku watu wanaishi, na hatujawahi kuwa na hiyo mambo ya kubeba watu na maji hapa Lerata, na inamaanisha ya kwamba hii mvua ni nyingi sana. Kwa hivyo ni kweli Kenya Red Cross tunahitaji ili waweze kutusaidia. Lekumuntare bende dwaro sirikal mondo gol omenda mane oket tenge ne rakore gi achiedhnade mag kodh El Nino reso oganda makoro kalo e midhiero mikelo gi koth makama. Hii mvua ambayo imesemekana itakuwa na El Nino, bila shaka tumeona El Nino imeweza kufika. Kwa hivyo tunahitaji kabisa serikali iweze kutoa pesa ile ambayo imeweka kwa sababu ya mpango kama hiyo, itoke haraka kwa sababu watu wanahangaika sana. Gwengni yudo midhiero ma ikelo gi kodh El Nino ka otenore gi chal mar alwora mare. Gino makelo achiedhnade ne oganda kendo weyogi gi lal ma opogore. Andrew Ondego, Ramogi TV. Nyakwara mga jonko pogra gi mana mi weche motenre kod somo.